Chigni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako ni jumbe ariyo bang' yepo mag skunde, jonyuol mag jopuonjre mag JSS yuak ni somo pod onge skunde kamoko to yuak ni mondo puodh skunde gi mar chiwo somo mar JSS. Judith Omudi miyowa lipot kaka chal ni skunde moko mapacho ka migawo mar somo to koni buge mane otimie lokruok ibiro chwal bang' ndalo 30. Mae chal mar moko kuom gwenge mapacho kae jumbe ariyo bang' yepo mag skunde. Jonyuol jopuonjre e skund primar Masagana Muslim e kaunti ma Kirinyaga obago ng'anyo mar kwedo okang' mane okaw kod migawo mar somo mar tamo skunduno thuolo mar bedo kod Junia sekondar higa mar 2. Saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lower Sagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleka watoto wapi? Wende wakaanguka kwa mto wakienda dhani. Na secondary tupatiwe classes siko. Waambie serikali tuko na shida. Na zini asura. Kwanza asura ile mbaya na ndio tulisako hii asura. Atupatie haki yetu. Hatuna shule, watoto wetu wako nyumbani. Hakuna kwa kupeleka watoto. Kwenye tunapeleka watoto wanafukuzwa, hatuna pesa. E counties mamoko kama jopuonjre dhi e skunde, jonyuol koni somo pod onge malong'o, chutho nikech nok mar jopuonj kod buge mag chwalo somo. Ameingia grade 8. Lakini from the opening ilikuwa hawajasoma, kuna lesi ya walimu paka watafutwe na BOM. Na wengi hawajasomea hiyo CBC. Lakini Minister Mashogu kusanya walimu wote wenye wako interested wafuzwe hii msimu wa CBC na government iwajibike kuweka hizo miradi vizuri. Kweli serikali haikuwa tayari kwa huu msimu wa CBC. Ilifaa ifanye mikakati bora zaidi ama ingetupilia mbali, kwa sababu ukiangalia CBC imebakia wale watu wachache mabwanyenye, lakini kwa mtu wa kawaida CBC ni ngumu sana. Waka okang' mar timo limbe skunde thothgi ok miwa thuolo mar donjo mar rango kaka somo dhi nyime. Wachako kod skund primar ma Migori Muslim manie kaunti ma Migori. Nyithindo mag grade 7 mosedonjo sani 23 kata kapo ni duoko gi pok no wuok. To jonyuol kaachiel gi jopuonj noneno ni mondo nyithindo gi obi e skul nikech ber mondo gibedi kaendi moloyo bet dala, nikech dala kono endo giwuotha gichando jonyuol. E kaunti ma Kisumu, walimo Victoria Primary kao miwa thuolo mar donjo e klas, somo dhi nyime, giloso chenro kaka skul mar medo kwan mar jopuonj matiyo ka nyaka 11 mondo chop dwaro mar kit somo magipuonjo. Ng'ikruok en achiel. The government nitiere buge magikele skul. Gisekelo part of it, to nitie moko mapok gikelo. Walimo skunde mag ji giwegi mondo warang pogruok kata koni yuak pod nitie. Can gi around kata 29 children to mibo retain only 15. Mang'eny te odhi public school. Ng'inyo kamano koro miyowa be hard time to manage the SS. Ka a larger population odhi, idong population matin. Those will be paying the fee to 10. So that one cannot help to accommodate teachers mwadwaro. Jopuonj JSS ne opogo dhi e ng'anyo bang' yepo mag skunde, mak mana ni skunde mag piny owacho ma wawuothie gidonjo mar puonjo. Ka riwruok mathoth ne giangore, to koni poni piny owacho kowinjo ng'urgi, puonjo ok bitim gi chuny achiel. Jopuonj moter kachacha skul achiel oter mana jopuonj mapuonjo arts kende. To subjects gin 14 manyochi puonjo. Sani giduoko gi 9. Skul machielo oter mana joma puonjo science. Koro yudo ka japuonj mapuonjo science chuno ni nyaka puonj gige mag arts. Japuonj mapuonjo arts chuno ni nyaka puonj science, mamiyo somo koro ok bede rang'iny manyocha wadwaro mondo bedie. E twak marwa kod jagoro ma ongirore migawo mar somo Belio Kipsang, okoni buge mag grade 8 osechopo e skunde ma pod iloso gin mag lai mar somo manyicha oketie lokruok ma bende biro chopo e skunde bang' dwe achiel. What we are only finalizing on are those books of areas, 2 learning areas that were reviewed. But otherwise, all the other books that were required are already in school. And the remainder of the books should be in school within the next 30 days for the areas that were reviewed, because we had to go back to realign the content to what was required. Giyuak kod ng'ukruok maneno e CBC ahinya to somo mag junior school, luoro nitie ni jopuonjre nyalo rem yudo kit somo madwarore. Ka riwruoge mag somo kaka Kupet to sayo piny owacho kuom weyo somo go e skunde mag primar. Kaka luore kaka Kupet wanyiso sirikal mondo ket JSS
e secondary school nikech secondary school emane nigi human resource jogo ma jopuonj manyalo puonjo e puonjo issues mag JSS to secondary bende mane nigi kuonde mag somo kaka laboratory, libraries, workshops, gik makamago ene yudore e secondary. Higani TSC ne oyango ni medruok mar grade mar 8 okelo bugo mar jopuonj 42,117 e skunde mag junior school. Jatatije mar TSC Nancy Masharia ne okoni skunde go winjo bedni ni kod jopuonj 99,45 to nyaka sani ma ondiki gin mana 56,928. Ewi chenro mar bero klese manie junior school, migawo mar somo ne oyango ni nitiere chenro mar gero klese 15,000 e pacho ka e chenro mabiro muonyo omenda maromo siling bilion 12.8 ne ikruok ne donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 higa manyien. Buge mag jopuonjre mag grade mar 9 ibiro chak chwal mondo jopuonj ong'e matut manie igi. Judith Omondi, Ramogi TV.